jotelo mane tie ka kod mago mane oko mar ka. Biti Sami thuolo mar achiel. An pod adwa chung' mana kuma chung'e chande. Yes. To hapa nitie misunderstanding moro matin. Ingeni kwago ni japiny nigi teko George. To teko ni onego bed ni wanene nyaka in demonstration. Okwanya bedo ni waketa ni onyiswa ni ter ng'ane twatiri. To ibinge maber ni ng'ani tich mokonyi godo piny ka onge. Mita mondo ni party odhi mbele. E kinde ma wantie sani nyaka wayiere ni lokruok nitie. Kendo ji penjo maswali kabisa. Generation ni en generation mopogre. To mano gima nyaka jowa yie. Sani endi dhiro ng'ato ni tere ni jatelo ni party odhi mbele, mano ala manyaka waae. Ka dongruok ema wadwaro to dongruok ni waneno ka Daktari William Samoei Ruto kelonwa. Daktari William Samoei Ruto ne manyaka walo. Sani wan gi affordable housing ka 1,400 units igero Kisumu ka. Okay. Wan gi chich ni 20 igero Kisumu county mzima. Magi gik mane pok waneno ga jodalawa. Koro sani endi japiny dwaro dongruok. Okay. Siasa miketo godo japiny mar galruok wae uru. Okay. Ber ndini ni wadhi e coalition gi Daktari William Samoei Ruto. Gima temo wacho kenda nuoyo, kenda wacho gi chir. Wae blackmail ni kitimo ma e koka ma timore. To japiny to dwaro dongruok. To dongruok minyise ni kinyiso daktari ni kitimo ma e koka ma timre to in okitim ne japiny. Koro wabeduru joma wacho adier to wangi kuma dongruok ae. Erokamano ahinya. Nyakwaromogi jopiny ni gi lwetegi malo kendo twak mar Ratil biro ne achiel kachiel kuwuok e